Omera tend Agwambo dhi bet mamit. Hmm? Tend Raila Hmm? dhi bet mamit omera. Amo amoya. Ni siling 6,000 dwe ka dwe. Hmm? Siling 6,000 Imiyi. dwe ka dwe. Imiyi ok ni wuondi imiyi. Koro ing'e gimitimo kidwa ni obed mang'eny. Itimo nang'o? Inyuomo mon adek. Hmm. Ting'e ni ng'ato ka ng'ato imiyo siling 6,000 auchiel auchiel. Mano ing'e ni 18,000. 18,000 eh. Pok imedo mari. Oh, podi podi. Eh, koro 18,000 kimedo mari. 24,000. 24,000. 24,000 per month. Mm. Pok imedo mpango wa kando. Mpango wa kando be kibedo go kata moka adek. Eh, koro in gi moko adek oko. Eh, but koro mpango wa kando to ikawo kuomgi ma siling 2,000 ariyo. Eh, koro mano 6,000. Ing'e ni ichalo ma ng'ama koro ogero rentals. Koro mano in gi 30,000. In gi 30,000. Mit koro bedo ni dak dala onge rent michulo. Madong mong ah, Raila kosekawo president waya Nairobi ka. Wadhi dala. Kato bedo ni koro in Eh, in eh. koro idak dong koro ilo kata japuonj gi msara. Oh, japuonj we wacho na japuonj go lep dhogi oko japuonj ni iseweyo. Ilo japuonj chon. In koro in stakeholder. In koro ng'ama tiyo ng'ama tiyo kaka insurance. Eh. Eh. Gima wadwa ni wakwa baba. Eh, kunya winjo. Mwadwa ni wakwa Raila Odinga. Kwayowa en kama. January ni pek. Opek kodwa. January pek kabisa. Wajoma nigi budget to tek kodwa. To wasewacho ni kura to wadhi miyo baba block. Chon ok watame. Baba oket deposit. Omiwa deposit. Eh, donge en 6,000? Modong' koro chulwa kosedonjo e ofis State House. Si ile kitu ni 6,000. 6,000. Si baba weke 3,000 hapo deposit. Ketnwa 3 mondo 3 odong' imedwa. Akifika tu kwa ofisi pap. Eh. Aeke hiyo 3. Koro ocham muma to miwa modong'. Eh. Dong'. Raila be wang' ni pod dhi chamo muma. Wang' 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 ni ah. Ah. Raila we wang' ni odhi ocham nyagendia. Eh, macha Muma Raila osechamo mang'eny. Nochamo muma mokwongo. Muma osechamo Raila osechamo muma mang'eny ma gini nyaka to. Wang' ni kata ka ber. Eh. To koro Ocham nyagendia. Swearing in. Eh. Otim atima gi wer. Wer namba 240. Ocham gi bug wer. Ema ochame go. Omar Raila dwa dhi donjo gokinyi omera. To koro koyie. Eh. Ya an obolnwa deposit. Okay, deposit. Yeah. Wase trust, in ang'o moni trust wa. Nikech iketo mano. Eh. To koro modong'. Eh. Koro nyame kaka itimo kisedonjo. Baba, tumekutrust sana. Kuwa unaingia kwa ofisi. Na ulisema vizuri ukiingia ni 6,000 every month. Na uchumi ni mbaya na uchumi ni mbaya. Na Ni January. January. Si utuweke deposit. Eh, nusu. Eh, nusu eka 3k kila mtu. Alafu ukiingia tu pap weke hiyo ya ambayo imebaki. Na tutashukuru. Inawezekana. Wewe ni baba mondo ne kata gini ornwa gini. Haya, inawezekana. Inawezekana. Raila inawezekana eka deposit inawezekana. Acha eke deposit.